Kanyo bende ang'e ni sani intiere hiki iwacho ni intiere hiki mar adek. Higa mar adek. Intiere higa mar adek. Manyiso koro ni achiedh nade ma bende biro kotenore kod weche mag HELB nikech HELB bende ema wachako godo nikech omenda ma kama osebedo ka siro jopuonjre mopogore opogore. Osebedo kata mana ka chiwo fuong'ruok ne jonyuol ma bende lwetgi ok ni mabup. Diwach nang'o kotenore kod wach mano mar chwalo omenda e sikunde nikech nyaka sani ichiwe e okenge ang'wen. Iwacho ni vulnerable, extremely needy, nitiere needy gi less needy. Nyaka sani akia ni HELB bende usebedo kuyude sama owinjore. Okuong mondo samoro ok ni register for HELB. Bende inyalo mana nyiso nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano. Kachako adwaro wacho ni chunywa lit kaka nyithindo masomo e mbalariany. And penjowa mokwongo en ni to en rieko koso en pesa ema miyo ng'ato kawuono nyalo somo e university. Nikech kaka opog sirikal opogo gini, for example kaka wan Mount Kenya kacha cha, wan e private institution to sirikal nitie kaka otengore kod private institution. Manyiso ni namba achiel, wanego dreams mag nyithindwa madwaro join universities machuno ni nyaka chuni ni donje mbalariany mane ok idwa. Ma ka ng'ato oporo ni dwaro Mount Kenya University to kia ionge pesa to ok inyal donjo e mbalariany mar Mount Kenya University. Kamano e gima isebedo kitiyone ndaloni duto te mane ichako somo. Mar ariyo, weche mag the government ok osebedo ka miyowa pesa moromo kaka owinjo bed ni obedore. To kata kopo ni ichiwe, ichiwe ma ok oromo. Kochakore gi jok mano join from last year dwe mar September nyaka sani. Wan kaka jotelo wawinjo matek kiweyo weg sikul. Wan gi nyithindo ma ok nyalre. For example, Mount Kenya ng'ama dwaro timo course mar education per semester nyaka ichul siling 65,000 gi pesa moko in one semester. Mae pok janyuol omanyo ot ma nyathi dake. Mae pok janyuol ochiwo chiemo ma nyathini dake. Koro ifwenyo ni bang' dweche achiel kata ariyo, wan kaka students wabedo gi burden mang'eny mar wabedo ni wachoko ne ng'ani fee koni, wachoko ne ng'ani fee koni, wachoko ne Mano ng'ani kaka fee koni. student, kaka jotend jopuonjre. Mano kaka koso? jotend jopuonjre. Koro wayudo burden ni kotek ma sometimes waneno anena ka opeknwa, waneno ni wakonyo nyaka wabunge tijgi mowinjo bed ni gitiyo kata chiwo bursary. Nikech wan gima wayudo kacha cha ok en gimoro maduong' made wa support godo nyithindo te man kacha To chande. ma to en kar tiegruok.